ohala mano mar ngima nikech chieng' ng'anyo mogik Nyakorongo Jong kaluwore koda nonro neno kanyo ka mok tin ne ji 16 bende nowito ngimagi ma nyaka sani wang'ino odiochieng' ma kawuono kopo mogik bende itimo ne rawera Albert Ojwang ma bende likre kanyo notho e lwet obila. Ento ne onge ng'anyo, en ng'at ma bende nokaw e dalane. Boniface Kariuki bende niwacho ni ne en mana rawera higa 22 mana usa buog Rombe Streets Nairobi kacha to neno gima notimne kaluwore koda kanda ma bende osebed ka inyise mbui mopogore opogore. Kata kamano Dina, nyaka sani kaluwore koda ng'anyo mosebedo kanino, bende paro ni nikech nyaka sani bende koro waneno paro mar chik ma bende ibiro godo no, ng'anyo bende osekelo olemo mora mora? Anya wacho ni ng'anyo osekelo olemo ka an kwadok chien 2024 kapok wachopo ng'anyo ma 2025 kadeni ok jopiny nowuok oko motamore finance bill ma 2024 gino dobedo passed e parliament. Koro anya wacho ni ng'anyo osekelo olemo to sani 2025 kama wantiere ni gimomiyo ng'anyo tamore kelo olemo, jotendwa obedo gi ego, wigi tek. Ging'eyo ni makosa nitie, ok ni gikia, lakini gitamore mana chiko itgi mondo giwinj duol. Emomiyo wadok chien kuma nwapenjore ni koth nochako gowa gi kanye. Kwawacho ni kidwaro manyo pach ng'ato e gik mosebedo katimore kaka osebed ka seche moko obila bende hinyore. Ok wanya wacho ni mondo wakony obila wachung ng'anyo, wachung jopiny kik dhi e ng'anyo. Jotendwa ema nyaka dog chien magibed piny maging'e ni makosa wuok kanye momiyo jopiny wuok ka dhi e ng'anyo. An kaka daktari nitiere gimoro miluongo ni symptomatic treatment. Gima Pasaris kelo e od burani iluongo en gima in my language I'll call it symptomatic. Ithiedho symptoms. Gik mani malo. Ng'ato kobiro osiptal wacho ni wiya bara, uma odinore, kikaw Panadol imiye, ithiedho symptoms. Lakini kaka daktari nyaki dog piny mipenjre ni ang'o momiyo ng'ani wiye bare. Nyaki idhi mitim tests mi analyze mi yud ni ng'ani wiye bare nikech en gi tuo ma kama kama kama. Koro tuo cha emithiedho, ok ithiedh symptoms. To gima jotendwa temo timo sani githiedho symptoms to giweyo thor mar wach kuma ne wach ochakorego ok gidwa dok mondo gilos maber. Nikech Evans kipenjo ni olemo mago mag ng'anyo ma kama bende oseneno